Kendo obilo chako nonro mano mar yango gund rawera moro mawachore ni noa e piny Uganda bang' kane omonje kod nergi. Nyadendi no yudo thieth osiptal maduong' ma Narok ka lakteche ochano pim e wi adhonde ma bende entiere godo. Ento odieko ni nergi ne owang'e ka bende notamore bet achiel kode. Dano Londe nitiere gi mathoth e lwenje ma kit chwech ma bende medo yudo nyidendi pachoka. E od thieth ma Narok referral, nyadendi ni kao thieth kain mabor kod anyuolane ma owacho ni odak Soroti e gweng' ma Muda piny libamba ma Uganda. Rawerano ma jahigni 21 wacho ni okwanore jahawi bang' tony e lwet nergi mane omonje. Olero ni jumbe machuok mokalo nergi notemo bambe gino mowacho ni notamore kaito nergi nogoye mochwe wang'e. Awuok Soroti amoda. Mama na notho ka ja klas 2 kaito nachako dagi nera nikech en mane odong' kaka minwa gi wuonwa. Nyadendi no machalo mapod nigi dang'ne mar paro wacho ni ne oringo molal ne anyuolane ndalo 4 tok mony mare. Bende olero ni nergi ne dwaro njawe e yo tieko kwero moro manyuonde chwalo. Bedo ni en nyathi achiel wachore ni nergi ne dwaro riwre kode achiel manyuolo nyithindo mamoko mondo med gundune. Chieng' moro nera nonyisa ni anind kode mondo ayud nyathi manyako mondo achak minwa. Natamora ma achako gonduru. Sama nago nduru nodeya kotera kitanda eka ji nobiro mokonya. Laktar Brian Omocha mathiedho nyadendi no yango ni en kod adhonde ma ok ong'ere ka olero ni gibiro medo timone pim. So far we have examined the wound. It looks septic and the plan is to debride her today so that we can continue with proper wound care management. She'll take about 5 days, then we'll discharge her through the police where she'll record a statement. Jasamaria moro moyangi kaka Victor Odur emano kwanyo nyadendi no mochwale od thieth. Kile niligundua kwamba wananchi wengi wakiona mtu ambaye hawamuelewi hawataki kuhusika naye. Let us be our brother's keeper. Kwa vile hata baada ya wengine kujua kwamba huyu ni Mganda, unapata kuwa katika hali hiyo kila mtu alishika nafasi yake. Kama mtu ni mpishi na amejua kuna chakula ilifaa kule, anapunguza yake anamwekea. Mimi hivyo tukawa sasa tunafanya hivyo. Ekinde ma nyadendi no yudo thieth Narok, obila ma Kenya kae timo nonro mar yudo tiend wachno kendo konyo e duoke lwet anyuola.